Ni puoch gi pak kuom tich maber ma utiyo e migawo mar thieth. Penjna PS ni SHA nitiere kaka otenore gi Hustler Fund. Nitiere osiepna mane oter Mbagathi to ka ochulne SHA to Hustler Fund okuongo ng'ado gopgi. Penjona machielo, an kaka jajua kali ne a register to SHA okelona premium mar 82,500 e higa, mano 6,875 e dwe. Otama kaka anyalo chudo. An kama ondikae onge ohala ma atimo, an mana ja jawich rangi ma ochung' kar kende, painter. Anti otim nang'o ng'at machalo kaka mano? Asewinje maber kabisa, asewinje maber. Koro nitie weche ariyo ma samoro nyalo chande. Mokwongo en samoro ondiki kata mana kaka in kata an onya bedo ni ondiki. To mae chando jo Kenya mang'eny. Inya yudo kaka mondika samoro iora. Samoro iora donge? Iora ni ah, Oluga, kawuono ne wan gi workshop ni, wadhi keto ni pesa e M-Pesa. Koro iyudo komiya kata siling 100,000 to 100,000 ni ok ma ok mara. Joyce, Joyce ng'eni dwani dani ler ne jo Kenya ka maber to gi nyikwa Ramogi. Koro iyudo ka especially ng'at matiyo e jua kali no. Inyalo yudo ka otiyo e jua kali to samoro ouso kitanda to ochule donge? Ochule kitanda to pesa no ok mare. Pesa no samoro mar wuon Kamotiye. Kamotiye. To pesa kadhe ang'o? Kadhe e simbe. Ing'e ni wan wadhi ng'iyo ni pesa no mari. Koro seche ma ang' watimo gima waluongo ni means wang'iyo ni to pesa di makadhe lweti, iyudo ka mano e samoro gima chande. Iwinjo gino maber? Koro ing'e ni weche gi gin weche ma wabodhi go mos ka wa correct gi. Kaka ng'ano onego bed ni odhi e ofis mar SHA kata mondo kata Huduma Center to wacho ni ooyo, giga gira ni aneno ka ok en kare to ichako inuoyo nego nikech iyudo ka record ma wan go record ing'e ni sani wan gi record mag ji te ma kisebet kichuli mshahara kata isebet ka pesa ringe e simbi to wang'eyo ni pesa di maringe e simbi. Koro mani ema ka samoro chande. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni samoro en bende ok owach adier. Samoro en gi yuto adier maber. Inya yudo ka nitie jojua kali mayudo pesa moloyo jomondiki. In fact nitie jomwa matiyo kata mana e mjengo ma inyalo yudo ka ok ji te. Inyalo yudo ka nitie jomoko samoro ng'ato en foreman kata contractor. Inyalo yudo koyudo pesa molo ng'at mondiki wan ma koro wawuoyo kaka jomondiki ni. To jo Kenya osebet ka nikech oyudo pesa kawuono oyudo 20,000, kiny oyudo 30,000, oruye oyudo kata 100,000. To iyudo ka pesa ni tetete koriwo ohingo pes ng'at ma mondiki. Koro emomiyo iyudo ka system calculate. System calculate wacho ni ng'ani kata bed mana ni ok oyud pesa ni regularly to iyudo ka ina dwe achiel kata mana higa achiel oseyudo 2 million ma 2 million ni samoro osekadho e simbe kata osekadho e bank tibo miye premium ma kamano. Nikech wadwa ni jo Kenya te ochudi mondo ng'ato ang'ata e Kenya ma e harambee wa jo Kenya ma e harambee wa. Mogik daktari ka watieko.